Duol makedo gi mibadhi pacho ka EACC olero it jonyuol kod jokanyo ewi nyayo mibadhi kokalo kuom thoro golo asoya e kinde kepo mag obila pacho ka endi ka gisingo biro kawo okang' mager ne mibadhi moro amora manyalo nene chenrono. Ripota marwa Millicent Adhiambo miwalero. Kano loso elo jatatije duol mochung'ne kedo gi mibadhi pacho ka, maneja mar duol no bade ma imbo mar Kenya, Eric Gumbi, yango ni jonyuol mathoth osewito omenda kod mwandu makorgi lach e yor mibadhi miteo gi achudhe madito e kinde mag kepo mag obila. In the previous mass recruitments, the Commission has received reports of parents and the guardians resorting to fundraising, selling family land, and sometimes exhausting life savings in desperate attempts to secure admission for their children by bribing public officials. EACC bende siemo wang' jopiny mondo bed motangi achudhe masani wuondo oganda ni nyalo konyogi yudo tije obila e yor mibadhi kokalo e kawo asoya, gino ma otelo ni rocho adiera, bidhruok kendo wito geno mar oganda kuom piny owacho kikawo mana jogo maonge lony makare. The Commission also calls upon the public officials who are responsible for the recruitment exercise to reject any manner of bribe offers and insist on the transparent procedures that are established for a fair and a transparent recruitment process. Mibadhi e counties, EACC yango ni sani gidhi nyime kod duoko mwandu jopiny mayande achudhe oyako e yo ma ok odhi kare ka ogolo siem mager ne jotelo mag counties ma ibo yudi ka mibadhi mieno ni bo kawne gi ondamo mager kolure kod chik ka ok gidwa bidhore e tijgi. The Commission will continue to create a hostile environment for the corrupt, not only through investigations for the purposes of prosecution, but also by vigorously pursuing public funds that have been paid under illegal contracts, including tenders that have been awarded to individuals and entities through fraud. The Commission will, in addition, hold to account the public officials behind those illicit deals. Ewi obok ma otedhi kata fake certificates gi dhongere, duol no kwayo jondik ji e tich mondo kol kendo non malong'o obok mag joma gindiko e tich mar yango ka gin gi lony mopuodhi. Securing employment using forged academic certificates amounts to fraudulent acquisition of public property, and therefore offenders will not only be prosecuted but will also be required to refund every coin that they have earned on the basis of the fake or forged academic certificates. E sama kepo mag obila mane winjore chakre pacho ka tarik 17 dweni, dokoro ochungo ka giwacho ni chenro no ne ochana taro mar pen chike mong'ere ni National Police Service Commission Act kare mar 10. EACC telo ni kinde ma ibiro puth kepo makamano gibiro keto wang' ma ok diemre eneno ni chenro no otime yo mauyanga maonge mibadhi mora mora. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nonro yango ni moheo nyithindo 700 wito ngimagi e piny mangima higa ka higa kokalo kuom tuo mar pneumonia, gino maketo ngima